Oimore nyakoram gajwanga geno mara en rio makare tarika rio dueno mara rio gana rio prario kod abich machiegni chano ni mara til Ramogi TV waikoni weche manyondi amaka uono kame liet mara siasa medo jimbore e pacho ka nyakoram gajwang wanyisi mago motucho kabene jo siasa no temo godhoge kage kacha kantire kuone abene no mwech kod tulo abene waikoni gikuku magi odhiao maka uono kabene wan medrango ni weche go magnek manotimore e kanisa e county ma Homa Bay duto e chano mara til kaka pila roko pachi laiwa mar ote machuo kariade kauchano kabele wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar SKCL gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethon weche Jakwato chuogi pala gimana wuoro saidi joturwa dhie kanisa gesela ni dinego ng'ato ikalu mar Nyasaye pod en buo kod kuyo bangnek mar jakwadh kanisa Ebenezer SDA manyonegi e sacho dira kama en achiel kuom nek manyotimore gwenge mopogore e county ma Homa Bay. Tuongene ukweli na tuache upuzi. Sisi wengine tulipita vitisho. Sasa zile gavana afanye kazi vizuri, si ati tunasema kwa ubaya. Wajumbe wengine wanazomea magavana kama watoto. Sisi sio watoto wenu. Yuarruok ne omuoche romo mar Harambe manoyuore gi jotelo mag UDA e gwenge mag Moy's Bridge e county ma Uasin Gishu. We demand that the ICC take immediate action to investigate and prosecute those responsible for these heinous crimes. Jo Kenya manoteki kendo owethuolo wakni nitie ji moko ma pod luwo ndachgi dwaro margi en ni doho mar ICC onon timbe matimore pachoka. Machiegni nyakoram gajwang jalo komaro en Belinda Phillips nyinga Lydia Ukeo. Machiegni ma en ratil. Obile county ma Homa Bay dhi nyime gitimo nonro ewi masira manyotimore kanisa dwen ma Ebenezer e kar chung'od bura ma Suba South kama jakwadh kanisa no nyochuogi pala maonegi gi jakwath wadgi ewi altar mar kanisa no wirane laro wach mar hera. Akajafo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich laro no county no nyo bedo gi ripode 4 mag joma nochuogi pala kendo onegi kotudre gi weche mag gwandruok e weche mag hera. Mar kanisa dwen ma Ebenezer gweng maramuya kama chielo kum jokwedhe ma kanisa ni Francis Opeyo ne ochuogi pala mowito ngimane kod jakwath wadgi ma osebedo ka chech kode ne ogajore kod minode ma bende lemo e kanisa ni kaluwore gi chenro mar kanisa ni Francis ema nyinge ni nitie list kaka ng'ano mane dhi chiwo chiemb chuny ne jokristo odiochieng' manyoro ma bende ne oduogo tore bang' nyawadgi mano manore kod pala chuoye mbele jokristo. Sama nyo ma timore an kaka jakwath nywa wuok oko mondo alos chenro kaka elders. Bang' mano tawinjo koko. To kabiro tayudo ka jokristo ni oko. Nakao jatuo ma ringo go hospital. Enawi marach ni kana chopo hospital ka daktari pimo jatuo to nyisa ni jatuo osetho. Nyoro ene manyoni ngo bednwa e migao mar yalo. Minod Francis pimona ni wuon pargeno ne omonde kanisa mondo ikre ne chendo mane en go ema ka chendo ne dhi nyime to jakwath wadgino mabende no manore kod pala mane oting'e bagne ne omuomore modhi ochwaye kod pala ka to dhi ochiwore no wuon e lwet jalup ruoth makono mane otere te sendo bila ma Magunga. Wadhi kanisa gokinyi kaka pile to nikech kanisa okinya paro ni ng'ato nigi paro moro manyanego ng'ato ke judhi kanisa ni judhi olemo kochung' to ne en gi bagne ana weno wuok no dhi oko odok kiri jokwedhe kaka manitie oko koma giloso report cha to kalo kama to kako kalo gi ng'wech ni to wuon parwa kama no bede mbele kanyo odhi to chuone to pudho ni to wuok koro kako wuok gi ng'wech to wuon parwa chung' kuma no bede kom to wuotho tielo 2 to gore pe tena nanga makono yango ni Francis ne jakwath wadgi no nego ka ose kuom gajore kod minode weche mag hera kane osimo jopiny wi kawo chike lwetgi. Jothurwa owe kao seri e lwetgi. Ariyo, kopondi kata in gi wadu gasira many sirikal mondo mi okonyu. Gimana wuoro saidi jothurwa dhie kanisa gesela ni dhi nego ng'ato ikalu mar Nyasaye ok ber. Kana winjo seche magi ke ka police station wuoyi ma wudnergi wuoyi manothoni no wacho ni to omera inego adede nikech wach dhako. Koro nenore ni nitie weche moko mag mapenzi manyoge laro. Jakwath ochuogi pala to ok ni ne en wach mochakore sani ne en wach manochakore chon
To koro nikech ji ok nyal bet piny ma wach emomiyo wach ni nodhi mogike tho. Kumachielo bende familia mar japuonjre Sherila Wino jahigni 20 mane nitie ike mokwongo e kar tiegruok ma Mawego ne ochwo gi pala kod jaherane ma bende en japuonjre Mawego bang' gwenyruok bede kindegi. Japuonjre no mane pek ne onegi kod nyathine mane ni ei ma jadweche 4 e kinde monj ma kamano kendo bila dhi nyime kod luonda chachejno ka familia mar japuonjre no to bandho ratiro mar nyargi no. Tema landlord sama atakati molawe godo no kogik gi mbele to upuko oromo gi bodi monindo piny mane kako nyisa komenye gi to yudo ka en ng'ama ginene remo wuok gi bathie kora ginene kora chich. Koro nyako manye gin kode ot ni manene gi Sherile ot ema onyiso no mondo bedi mondo mi giyud kaka giting'e kae to giting'e gikete apiko kae to gikawo leso gitwene godo bendie komane ochwoyo koka chich ma nyambicho wuoke oko. Koro giringo kode ka gibiro kode Kosele on the way kapok gichopo ka to chal ka gime e kaka chunye odhi. Koro kopek kogole to wayudo ka en dhano mose ginene fuonde gete oselosore kendo ne en nyathi manyako. Ng'ama oneko no onego ji 2, onego nyara, onego nyakwara. Ng'ama otimone kamano Nyasaye man kode, lakini oweya gi lit. Mano nyara mar 4 to oweya gi lit. Masira mar pala bende nowuok e gweng' ma Ogongo e kar chudo bura ma Suba North bang' japuonjre ma Sumbi TTC ne ochwo gi pala ma onego rawera moro ka gilaro nyako ma jaklas 12. Kanisa Dwen ma Ebenesa ni endi odiochieng' manyoro nobedo kod pek bang' ka Francis Opeyo ne ochwo gi pala mowito ngimane e kanisa ni endi. En tim ma bende pod okelo buok mapek mokalo ne jokristo kanisa ni kaachiel kod jogweng' kod familia mar Francis Opeyo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jokeni ratich oganda mane ondhi kendo bang'e we thuolo wacho ni bongi magi kod jomoko manonro magi pok oyang malong'o. Giywak ni gin kod luoro kaluwore gi bedo ni nitiere jogo ma indhiyo to gikone ikwanyo ringre gi kaos inegi. Kaka jafwambo mar Cynthia Onyango lero, riwruok makeyo ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission wacho ni ji ma ok tin ne 69 osekwany ka otho bang' ripod gi wuok ne gilal. Bob Njagi, Aslam Longton kanyakla kod Jamil Longton mane ondhi tarik 19 dwe mar 8 higa mokalo e kar dak mamlolongo. Koro wacho ni gidak kod luoro bang' jomoko magichichni gino bila luorore kama gidakie kendo siko kaluwo gi otieno kod odiechieng'. Since our release, we have been trailed by individuals we strongly believed as security agents. On January 5th, 2025 at 6 a.m., I noticed a black Subaru Outback KDP 044J. For days, the car was parked near my workplace with 2 occupants, a man and a woman, inside at all times. The exact vehicle was also seen surveilling Jamil and Aslam Longton on multiple occasions. Luoro mar Njagi kod jowetene en ni nyalo ndhigi e tielo mar 2 kendo ngimagi ok ni kama ber. Giwacho ni gisegoyo lipot tisendo bila to nyaka sani onge gima obila osetimoe. On January 29th, we reported these surveillance incidents to the DCI in Kitengela Police Station. However, Aslam, and in the presence of Jamil, was reporting the surveillance. A police officer at the station assaulted him. The incident was reported to the OCS of Kitengela Police Station and the Kajiado County Police Commander, but no action has been taken. Anyuola mar Justus Mutumwa kaachiel kod Kalani Mwema mayande ondhi kendo yud ringre gi chieng' mane ogai mar obila Douglas Kanja ochopo e doho mar lero kama rowerego nitie. Bende wacho ni gisebedo ka gidak kod luoro bang' nembni moko gochonegi kanyisogi mondo giwe luwo buche mag wedegi mane ondhi ma olal godo. Giwacho ni joma gochonegi wacho ni ponono gidhi nyime kod loso ewi lal mar wedegi to gin bende gibiro lal miru. The caller warned me that I would also be forcibly disappear. I soon realized I was being followed both on foot and vehicles, often at night. This surveillance intensified when Inspector General of Police Douglas Kaja and Director Criminal Investigation Mohammed Amin Wadiu account for the brothers' whereabouts. We found his body at Nairobi Funeral Home. I received a call from number 0778 23 49 70. Someone who claimed to be a police officer
He told me that my brother was in Lamu and would be released that night. However, he also wanted me to keep this information to myself or risk my brother heading up in mock. Kaluwore kod riwruok makedo ne ratich oganda KHRC, oganda maromo 89 selal godo, ji 26 pod inono ndachgi kama nitiere ka ji maromo 69 oseyud ka owito ngimagi. Kwayo margi en ni mondo keta put moyiedhi kendo mochung' kar kende mondo onon ndicho, lal kod nek mar oganda jo Kenya mapiyo kendo nyisgi ni gin ng'a giri mandhi oganda mondo kawnegi ondamo mar chik. Bende gikwayo doho mar piny ngima International Criminal Court ICC mondo donjre wach ndicho kod nek mar oganda jo Kenya magiwacho ni oken mana midhiero mapacho ka kende to mar pinje mamoko bende. 89 Kenyans have been enforcedly disappeared. But as of today, 29 are still missing. 63 Kenyans unlawfully lost their lives. We demand an immediate, independent and transparent investigation into the cases of Bob Njagi, Jamil Longton, Aslam Longton, Justus Mutumwa, Martin Mwau, Steve Mbisi, Kalani Mwema, and all other victims and survivors of enforced disappearance. Kenya human rights violations are no longer a domestic issue. They are crimes against humanity. We demand that the ICC take immediate action to investigate and prosecute those responsible for these heinous crimes. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kanyaga. Tulone muoch eromo moro mano yore gi jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi e gwenge ma Moi's Bridge county ma Uasin Gishu. Eromo no ne geto choke omenda ne jogo mano yudo midhiero kotenre gi mach mano muoch kendo kelo masira ne jodak ma Moi's Bridge county ma Uasin Gishu. Wananchi hoye! Naomba tutulie tutambue viongozi wetu sasa. Tafadhali. Yorok ne omuoch mana seche ma jaod bura Masoi David Kiplagat no chope nyasi no mararambe mar siro jogo manyocha yudo masira mar mach e gweng' ma Moi's Bridge county ma Uasin Gishu. Watu shukeni. No chuno bila mondo mi odonjre mar keyo rawire mana oriko tugo lweny e kindgi. Kama wewe si kiongozi tafadhali shuka chini. Tafadhali. Uniformed officers clear the stage. Haya tutulie sasa. Basi thank you. Bwana ingia basi ni mheshimiwa Jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kod gavana ma Uasin Gishu Jonathan B gine moko kuom jotelo mano yorero makamano. Security kama wewe si kiongozi tafadhali shuka chini. Tafadhali. Uniformed officers. Kama mimi ni mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kasi ya kukuja hapa Soi, nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Kwa sababu tunataka kusaidia wananchi walitupigia kura bwana. E gwenge ma Kakamega, Governor Fernandez Baraza no jojo piny osilwedo telo ma jatend piny Kenya William Ruto kaka yor miye thuolo mar timo dongruok. E nyasi mar Solomenda e gweng' ma Lugari, jotelo go wacho ni nitie josiasa mageto njao pach jopiny kuom nyisogi ni okumba mar SHA ok ber. Faruk Kibet ambia Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru sana ile uongozi ambayo ako nayo ya kuunganisha Wakenya wote. Lakini kuna jamaa wengine ambao wanaitwa Team Divide Kenya, wakiongozwa na yule jamaa wa mitego, yule jamaa wa shares. Wachaneni na wale wanatumana kutokea asubuhi mpaka jioni negative attitudes. Wale hawatakoma na wale hawatasifiwa. Wale kusifiwa ni wale wanafanya kazi. We are not living in promises. Ruto si anatupatia. We can see the deliverables. Kapod wang'e mago mag siasa, jaod bura masiro man en jalup jatend piny Rigathi Gachagua owuok tung' mosuo kod jatend migawo mar alwora Aden Duale kuom soko jatend migawo mar jotije Justin Biden Muturi kase ni opingo sirikal ma en yeye. E kindeno bende mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua okeko jatend piny Kenya William Ruto kendo kone ni onge kod chia madonjore weche tulo madhi nyime piny mar DRC. To Kenya kae to podi tekeji kendo ikwanyogi ka osenegi. Iteko mar ng'wenyo lem jatend migawo mar jotije sirikal Justin Muturi kendo lwero dende masani timo kod jogo masiro jatend piny William Ruto moko ni Muturi ok nyal elo dug sirikal
ma entiere kendo nyako gwetao ni mano chalo pado lwedo mapidhe. Jood bura masiro jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua odok ne Muturi kendo kone Muturi ni omed mana medo yien e kendo. Biden Muturi, it should be Aden Duale. He has no moral authority to tell Justin Muturi to resign. That is to show that he does not understand the constitution. Lakini Aden Duale, you have no moral authority to tell Justin Muturi to resign because he's not going to resign. Sasa hivyo kijana alikuwa ametumwa kutoka Rift Valley akuja atukane JB Muturi. Akaambiwa na wewe leteni ile pesa mko nayo alafu mtoka mfanye nini? Mambo ya kutukana viongozi wetu hapa mlima, kuja kuwasomea, kuja kuwakemea haitawezekana tena. Kagilose kindela mane bage kanisa mar The Almighty God Church e gwenge mag Madhio e county ma Murang'a. Jotelo go okuongo tim mar teko ji kendo gikone to yudo gi ka gisewito ngimagi. Ka sirikal to umemore mbem maonge okang' mikao ne joketho. Sisi tunaendelea kuambia serikali tumekataa vijana wetu kuuawa. Hivi karibuni kuna kijana wa huku kwetu pale Kiharu, Mogoiri Ward, mahali panaitwa Kiboi, kijana Dennis Mwangi ambaye amelelewa na nyanya yake alipotea Disemba na mwili wake umepatikana kama umeuawa. Kama unaambia mtu ajichunguze at commission of inquiry, nani anapanga hiyo commission? Si tunajua nani anapanga? Si tunajua nani ataweka? So what do you expect? And do you think they can do to intimidate themselves in that commission? Gachagua okoni wuok tich mar joma manyien obiro muocho Mombasa kendo golo wach madhi chiwo paya ma oganda ma masawa mar Kenya biro luwo. Na vile wataniambia nitoe mwelekeo yetu ya kisiasa kuendelea mbele. Natoka kuomba msamaha, nimechelewa kidogo kwa sababu maoni imekuwa mengi sana, na nilikuwa nafikiria ni watu ya mlima peke yake watakuja, watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu ya kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje, lakini tariki 9 Sunday coming ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Rigathi okoni okomor kod okang' maruto kao mar chunjo omenda mag dongruok mowinjore omuki ne dongruok mag Mount Kenya. Kufungua hoteli na kufunga wanajua, mulete pesa mpatie watu. Wananchi wapendwa wa Kajiado County hoye! Korka kore, jatendo Papati Kalonzo Musyoka mane lose county ma Kajiado omedo goyo kore ni nyaka omakre kod jotelo mamoko. Okoneno tielo mar ariyo mar telo ne Kenya. Ati anasema anaunganisha wa Kenya. Wa Kenya ndio wameunganika kusema aende nyumbani. Wangapi anasema aende nyumbani? Kwa hivyo lazima tujikaze. Hakuna mchezo. Sasa tume ya kusimamia uchaguzi imeanza kuundwa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E kinde mar riwruok mar lakteche KMPDU pod moko kuom josiasa ywak ni okumba mar thieth mar SHA pod oweyo jo Kenya chien, kendo kata mana ute thieth mag level 4, 5 kod 6 ok chiw thieth ne jotuo mapod nitiere pacho. Josiasa ma otenre sirikand Kenya Kwanza to medo gode bene okumbano ni giwacho ni otiyo. Josiasa gi mane lose kar law ma Priesthood Fellowship Church Nairobi okoni jotelo ma opogore tiyo gi okumbane e manyo mbolo kuom jopiny kaka Yutho Moni leronwa. Dweche hao auchiel nyaka ne okumba manyien mar SHA chak tiyo e pacho ka. Ji ma opogore osebedo ka golo sayo margi e wi okumbani manyien mar thieth. Riwruok mar lakteche KMPDU kawuono kwayo piny owacho mondo miyo yie chiwo thieth ma ji dokie pacho kata outpatient services e ute thieth mag level 4, 5 kod 6 ma ok osebedo ka chiwo thieth ne jotuo madok pacho nyaka ne okumbani chak thieth pacho ka. As much as the inpatient component of social health authority is working, the bigger part of it, that is the outpatient,
is making many Kenyans to use out-of-pocket expenditures. So it is important that these be relooked so that Kenyans can access care in level 5 hospitals, level 6 hospitals, and even level 4 facilities. Because we have seen, like in Nakuru County, level 5, where they're reporting that in the outpatient setup, because Kenyans have to pay cash, they have drugs now expiring. So yes, the government must make this social authority work. Ekindeni bende moko kuom jotelo koni okumbani okti kaluwore gi kaka ne osing ne jopiny. Governor ma Trans Nzoia George Natembeya okwayo jatend piny mondo miyo winj jopiny. This thing is not working. Uko na watu ambao kuambii ukweli. Watu wanaenda kwa hospitali, hii insurance is not working. Natembeya bende ywak ni chudo mar SHA ng'ado omenda mathoth mar jotich ka tich mitiyo to tin ma okalo. SHA deko kod omenda magute thieth bang' chiwo thieth ni jotuo. Mimi nilikuwa nalipa 1,750 nikikuwa RC kwa mwezi. Saa hizi nalipa kwa SHA nalipa 30,000. Lakini uzuri wake mimi sioni kama county tunadai SHA 263 million in refunds. Tutadua wadau namna gani kama tunatumia fedha na hii SHA iweze kufund watu. Kata kamano jood bura mag Kenya Kwanza to kwedo weche gi ma okalo ka gikoni mago gin josiasa masero ombulu kuom jopiny. Kuna wale wanasiasa lazima wawe na kitu ya kuelezea wa Kenya, kuwashoshea wale abaye badala ya kuona Kenya ni nchi ambayo tunataka kwenda pamoja, wanaona tu vile matamshi yao yatakuwa ni ya kuwakisha moto kwa wananchi. Ni mfumo ambao unawafaidi wananchi kule mashinani, hasa wale ambao wako na bili kubwa kubwa. Na tumekuwa tukipata hadi testimonies za hawa wananchi ambao wamesaidika na wamenufaika kupitia kwa hisha. Kwa hivyo ikiwa kiongozi yeyote ataweza kutumia maendeleo kuyakemea hivi kwamba mwananchi ndio atakweza kuumia, huu ni wakati wa kubuni na kufanya kazi. Nyakasani kaluwore kod piny owacho maromo ji milion 8 osendikore kod SHA ka ute thieth 8,700 osendikore mar chiwo thieth kod okumbani mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Medruok nengo mwandu e pacho ka oidho gi 3.3 e dwe mar achiel higani ka opim kod dweche ma okalo. Medruok nengo ni odhi malo kaluwore gi medruok e nengo chiemo kod math ma ok gin mag kong'o. Bende nitiere gonyruok matin mar 1.6 e nengo mag udi, pi, teko stima, gas kod mamoko ma bechgi ne odok piny. Kaluwore kod lipod duol matimo nonro mar Kenya National Bureau of Statistics madwe mokalo, nengo mar chiemo kod math ma ok mag kong'o nomiyo bech mwandu oidho malo. Bech chiemo kaka nyanya ne omedore kod 17.9, otungu kod 6.8, kabich kod 5, kabech maembe kod mor tedo to ne olwar nengo gi 3.9 kod 4. E sekta mar teko, nengo mauta taya ne omedore gi 3.9, kata kamano teko stima kod gas ne olwar kod 0.7. Sekta mar somo ne oneno medruok kod 1.6 mokel kod pesa mitimo godo tuition. Kamano mar weche tuke 1, mano mar wuoth ne olwar gi 0.6 kaluwore kod dok chien nengo wuoth. Medruok nengo mwandu ahinya to mar chiemo pachoka en ranyisi ni pek mar ngima medo idho. Mae dipo ka ohinyo oganda ma odak e bwo rang'iny mar chan. Isaac Okech, Ramogi TV. Dakan prayo kuradek nyakuram gajuang bang sa hachira media mochendo natele ero kamano ko medo kete mana kai Ramogi TV kapoko ka yomo ko ngano ka Bishop Gordon Odongo wachoni nte kodwa chini maratil kala kamano woro wach motimore kanisa kamone gi jakwath gi pala gi jakwath wad gi county ma Homa Bay wachoni en wach malita hinya. Frank machon ne wacho kacha ni entire kodwa til pek ka wacho kanyo ni piny opodho hagwambo masiche mag nek mag pala opungo piny weche hera bende kelo masiche. Mano Frank kanyo wacho kanyo ni entire kodwa e chendo ni Maratil Odhiambo makawuono. Bende aneno kanyo Doris Opio wacho ni en beno seche kin kaka pilo mora hinya gi chenro. Faith Mzomo kantie Malindi wacho na woro weekend nene kodwa bede mang'eny seriously wacho ni en oken gima kare wacho ni nyaka woro kit dhano nyaka muma tinde ok ji omiyo luore kana nyaka pala midhi minego godo
jadule altar wachoni en wacha bende koro litanya mwezo wino wachoni entiere awendo kaito Lina Sokok ntiere Rudi Kopany Rafiki Weligala Kabiro wachoka Chanisia County weche gichopo ne yo makara gijao Desheni Atieno wongi George Ochieng Obare Christine Dande Mandagi Mayinga Kagera Toti Giduro Kacha gintie koda giduto oyo matin maino ratil kidhima bor. Somo e mwandu maduong' ma ng'ato nyalo yudo. Mano emomiyo jaod bura ma Kiharu Honorable Ndindi Nyoro kokalo ya gucho mar NGCDF ochako chenro motisi ni Kiharu masomo bora. Mano mar konyo jopuonjre te manie sekondar e Kiharu kod masomo oko mondo oyud somo. En chenro maneno japuonjre ka japuonjre ochul ne shillings 1,000 tam ka tam kendo giyudo math mar nyuka mar onyango gi lunch e school. Chenro ni bende konyo e gedo mag kilese kod laboratories kanyakla kod chiwo buge mago mag somo e kin mamoko mathoth. Kiharu masomo bora gi Honorable Ndindi Nyoro. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Gin gi paroni ka giketo param gi karan mondo Fukait kamora chiel gin gibiro winjore mano gima ano kanyal yego kata matin. Nyako ni nigi chira hinya kendo en nyako motegno en onyalo kata chiwo ngimane ka mondo kony ng'ato. Gigi te otimo mana nikech hera. Nitie gimoro achiel ma pod chacha. Nyasi mokwongo ne walalo niha to kendo sani mitali. Ano kadwa ng'eyo ka ng'ato ni kaka taka onge nikech wan nyaka wadhi nyime gi Swaya Mvara. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Mag tuke team skund sekondar ma St. Anthony Boys Kitale joloch tuke mag skunde sekondar motesini inaugural Super 8 Secondary School Tournament manobagi county ma Kisumu kuom dala dek. St. Anthony nolo team skund sekondar mabuk Kembe Boys gonde 4-3 finals kokalo kuom opija choma. Tugono norumo gol 1-1 dakika 90 kapok otugore e dakika 30 manomedi. E opija choma timbe ariyogo no ito pichgi mokwongo kapok team ma Solidarity Boys kao kombe. Team mar Kakamega High School no tieke thuolo mar 3, Karinga Boys no kao thuolo mar 4. Timbe no tiyo gi tugoni kaka ikruok ne tuke mag skunde sekondar ma higane.
Sir mar timbe kowuok kuom riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation nochopo e kaunti ma Garissa ka timbe ariyo mawuok e kaunti no noyudo sir mar gitugo kaka achiel kuom okang' mar miyo rawere thuolo mar tiyo gi mich margi. Kanowuok gi jofwambo tok chiwo sir ne timbe, jawach elo riwruogno Michael Otieno nokwayo rawere mondo mi obed gi paro mar tiyo gi mich ma gin godo mar tuke adhula ka giwere gi paro mar rito mana tije mag apisi. Jalup Commissioner Sebastian Okiring nowacho ni timbe maundu gi kuo matindo odok piny e kind rawere boma ma Garissa kotudo mae gi weche tuke ma oidhe bomano. Nokwayo ruodhi mantiere bomano mondo mi odhi nyime gi seyo rawere e weche mag tuke. Jana wale wadogo sasa hivi wenye wana grow wanataka kuonyesha talanta yao ili wasijiunge na uhalifu na mambo mabaya kwa hii town, na tunaambia PS aendelee kusupport vijana ili wasijiunge na wale maadui kama Al-Shabaab na wale wanasumbua usalama wa Kenya. Kama kawaida sehemu hii utakuta kwamba shule zikifunguliwa Januari, wengi ambao walikuwa wameingilia madawa ya kulevya walikuwa wanaacha shule, but wakati huu tumeona 100% return to school kwa watoto wetu ambao walifunga shule. So hii tournament imekuwa ya manufaa kwetu, na tutaendelea kuhakikisha kwamba wafadhili wanakuja kuweza kutambua vijana wetu ambao wako na talanta, waweze kwenda kuonyesha talanta yao kule nje, na pia iwe ni njia yao ya kuimidi na kupata mapato ya kuwasaidia kwa maisha yao. Hawa vijana usipowatunza wanaweza kuwa vijana wabaya, na kitu PS Raymond Omolo ameanza, anataka kusaidia vijana kwa njia zote. Hizi vijana hapa Garissa tunataka vijana wasiingilie mambo ya Al-Shabaab, vijana wasiingie mambo ya uwizi, vijana wasiingie mambo ya kuvuta bangi, kuvuta drugs, na sana sana ukipeana hizi jeshi vijana wanaenda wanapenda mpira zaidi. Kanye Mwateke kidieny mokwongo mar chendo ni Maratil aneno ka Atis Ouko wacho ni entie kodwa, kaito Emilia Doyo wacho ni SHA is a scam, warudishe tu NHIF oganda med tiyo godo. Aneno kanyo ka Mikal wuon Dani Dibora gi Junior Madi gintiere Kisumu giwacho ni giwuoro gimotimore kanisa mar Nyasaye walemuru nikech wane ndalo magiko. Nyakora mgajwa gi nalore gi kanyo osebedo kanyo gi chendo Maratil kidieny mokwongo ka kidieny mar ariyo kora weyo kanyo ni George Bati gi wende mosechopo studio kaneno kanyo ka Omulo Junior ka Chiel Gibran weke mago jo siasa matuklu gide twak e weche go kagiketo piny Kenya eratil en twak mikelo gi George Bati daka machuok kwa ka sayo wasebedo kanyo gi Brenda Phillips kaka jaloko mar Wanyinga Lydia Okewa rongo sadeke chenro maro imore. Gin gi paroni kagi keto param gi karan mondo Fukait kamora achiel gin gibiro winjore. Mano gima an ok anyal yiego kata matin. Nyako ni nigi chir ahinya kendo en nyako motegno. En onyalo kata chiwo ngimane ka mondo kony ng'ato. Gigi te otimo mana nikech hera. Nitie gimoro achiel ma pod chacha. Nyasi mokwongo ne walalo niha to kendo sani mitali. An ok adwa ng'eyo ka ng'ato nika kata ka onge nikech wan nyaka wadhi nyime gi Swaya Mvara. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will.
He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Chakre kit ngima joluo machon Amiya gwatani mod jaoda maduong' mondelo temena. Nyaka ngima masani. Oga the whole person buchni na biro loso go ore. Yasayo ku okinyewa. Lokay. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo. Kago wanga kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam. Ondone kama ngato knie ngato. Nikech nambi ngie mana ji. Ng'erieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigrich. Dala maka okadwe. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ngama onge pesa. Wini sani ngama onge pesa itimo nade. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ke ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo, kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo okocha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni, to loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho pa lock commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Ero kamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV e odichieng' mar Jumapil mokwongo dwe mar 2 2025 arwakni machiegni e twak mar ratil odhiambo ma kawuono wadwa keto piny Kenya e ratil. Piny Kenya en piny manyasi kendo manyadhi. Kata kamano nitiere gik moko matimore ma samoro ji nyalo penjo ni to magi be gik marieyo piny mamiyo piny bedo gi yo maler koso nitiere tungni. Siasa chakore moiu. Ndalo moko kana bedo gi wenda kane ging'isa ni
kogo ombulu ni to pach jasiasa en yer kako nyalo yudo komno kendo yiero mabiro. Dipo ni ng'wejni koro ni e chunye kendo ji ong'iyo yiero mag 2027. Ang'o gini mawachore? Siasa medo twere. Chal ka gima idwa los riwruoge mabiro tero ji e yiero mag 2027. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua koni chieng' tarik 9 obiro nyiso ganda jo Kenya kama en doer ni mondo gilu bang' fwenyo kata winjo gimoluongo ni ground. Dipo ni in bende osewinji duondi kaka ground? Weche nitie nyakora mogi. Tungni mosebedo e piny mar Democratic Republic of Congo, jomoko koni dipo ka orocho ng'wech mar Raila Odinga dhi manyo kom mar AUC kaluwore ni Raila nyose luoro piny gi rombo, kendo gima nyodong' en mana rito ndalo manok kende modong'gi mondo odhi goni ombulu ma en yiero madhi timore nyakwara mogi e kor dwe mar 2 yiero jakom mar AUC. E kinde manyo jatend piny Kenya William Ruto luongo romo mar jokanyo mag riwruok pinje Afrika ma ugwe AUC. Jatend piny DRC Felix Tshisekedi to nyoko ni en owuon gang' ok odhi nikech nitie kaka nyo gigwarore kod jatend piny Rwanda Paul Kagame. Paul Kagame be nyo yao amen moro gi jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa. Weche nyalo dhi nade e yiero makoro chimo AUC tarik 15 mar dwe ni nyakwara mogi. Twak mar Ratil chakore sani. An kod Brian Weke machiegni Weke. An kod Mulo Junior machiegni Mulo. E lai mar simu kata e lai mar lony manyasani an kod Dr. Mark Matunga nyakwara mogi ma yudore achiel kachiel gwenge ma Mfangano e county ma Homa Bay. Machiegni Dr. Mark Matunga. Pero kamano George Bach mos na Mulo kod Brian video winyorudo. Gikaw mos ang'eni gwenge ma Mfangano bor kurang ni chun mondo iti duondi matin mondo chop Nairobi gi teko mani malo. Kata kok kamano to wacha kata twak nikech mae en odiechieng' mokwongo mar Jumapil dwe mar 2 ni. En dwe Jumapil mokwongo dwe mar 2 2025. Omulo machiegni piny Kenya chimo kanye? Erokamano George Bata, winjo kiwacho ni ati nirigi jibro nyiso jo Kenya tarik 9 gimoparo. Ene mowacho. Odhi nyiso jo Wamunyoro gi jo Nyeri gi jo Mount Kenya gimoparo ni jo Mount Kenya no paro, yani jo Mathioya, jo Runyenjes gi jo Nyeri, ok ni jo Kenya. Yeno odwa nyiso jo Kenya gima giparo kaka Mathioya gi Wamunyoro. Koro mano to mare ing'eni gisebedo gi comedies mang'eny, lakini siasa to sichakore achaka nikech wan kaka wang'iyo kaka jo Kenya Kwanza ni nitie gik mano promise jo piny manyaka wa implement. Wa make sure ni gik mano promise jo piny watieko gi te ma jo piny onego bed ni menyowa gi taya. Kong'e ni wachiko gi barabara, wachiko gi gima kama watieko te. Wan koro mane gima wang'iyo. Siasa pok ochakore. Wan kaka wang'iyo joma timo comedy, joma miyo ji nyiero, miyo ji nyiero, joma gin gitamo gogo jogging, gijog, koro wamiyo gi time. Okay. Lakini kogi 2026, 2027, kakoro wayao pap, makoro ji orwako boxa ji dwagore maber. Tabu yudo kwa wambe wapango tich, to kwa tugo, wambe wang'e kaka wang'iye. Manen jatend piny Rigathi Gachagua koni kane Ruto timo limbe kano manyo kom yiero ma 2022. Ne en mana gai no mwega. Woro aku to sani kon musangarire. Owacho ni ile. Ang'o matimore? In weke king'iyo gini. Ing'eyo Bati? Yes. Jogi nang'isogi ni Rigathi Gachagua ni tere uru mos. Iwarok muchakre kode ni ok bi konyo. Sani koro iwinjo kuyu ma piny ngima. Sani onge ng'ama odwa winjo. Odwa winjo mana Rigathi Gachagua. Koro Rigathi Gachagua owacho ni ing'eni nosewacho ni odhi wache January. January noko wache. Chakoro January orumo. To kwayo jogi ni omiye time odhi miyo gi feedback Sunday mabiro ni. Wambe mna kaka oganda wang'iyo gi gidine margi. Kaka ne gipange kaka weche no dhi tinde kata jatend piny okane kodhi kucha nikech kucha kipindi manouso gi stories maonge ok onyal dok kono
Koro obiro korwa kodi, odwari wabed kode wakonye. Wape wang'icho. Apenji weke. Kapo gino uikoru mar konye nikech kane pok waikore konye. Obiro ni wakonye. Wabe wawinje. Thuolo mogik ma ji ariyo gine ni kanyakla. Jatend piny William Ruto kanyakla kod mane en jalupne kinde no Rigathi Gachagua. Ne giluoro Nyanza mangima. Ne gidhi Kisumu, gidhi Migori, gidhi Homa Bay, gidhi Siaya. Miel mano miel mogik no mielo apani Homa Bay. Momiel adua mowacho ni jokanyana muntie. Kaso kodhi Kisumu wacho ni he makondele. Kaso koro sani jatend piny William Ruto oneno ka koro dhi e gwenge ma Nyanza sana kendo wacho ni jothurwa umor, jothurwa untie. Kaso kodhi Western Musangarire. Koro penjo manitiere kania. Ruto osefwenyo ni kocha ok dhine maber koro oringo dhi koni. Dhi konye gang'o. Be nitiere kwano ma kogo maber to donjo. Kapok duoko kuom nikech umulo ne gi wach moro mane dwa wacho. We penjo ne Dr. Mark Matunga piny Kenya ni chal ka gima oringo dhi spidi kendo yawa ka ng'iye to ji neno ni siasa ma 2027 koro semana moko ji manyo kuonde ma ginyalo donje, rode ma ginyalo thurore go mondo kaber to gichopi kama ginyalo bede kombe mayom e yiero mag 2027. In wuon Kenya en kama chalo nade e kinde ni kakoro dwe mar ariyo higa 2025 chakore. Bachi ero kamana sewachi nwa muso Brian Kudumulo mfangano mane ka kwargi naya. Now imanyaka onge eni kaka ne wachi motelo. Siasa ma Kenya kate piny moram kata mana piny Amerika sani ma Trump osetieko mana juma achiel eseche ma ng'amo yier ochamo gima ng'amo yier no chako timo e thuolo ma ochako godo tich en temo chopo singo mane omiyo jok moyiere to kong'iyo godo mbele ni kochopo singo gi ibro yiere kendo. Jogo moyombi chako pangore e sechego mar ng'iyo mbele ni to ere kaka de wagaji ng'ani mondo mi wan bende kachopo yiero mabiro to wadonjo ei pap. Gimoro Brian atemo wacho kanyo ni Ruto temo biro mwalo koni to watemo ng'iye ni sirani ok anyal dhi mbele. Winji kik winj ni Sunday mokwongo bang' kane Ruto siamo muka nobiro Homa Bay kendo osebiro Nyanza di pagariyo kata mana ndalo mane weche liet ahinya makuro weche nopogore ka koro kik ng'ato par ni nikech koro ni Mount Kenya koro liet ahinya Ruto osebet ka biro e Nyanza ka to biro neno osekelonwa ber. Miyo kata kwa go siasa nyaka go siasa kwa ng'eyo ni to wachomo kanye ang'o ma wawacho. Ing'e ni ng'ato kaka osiepna wa Brian ne pok obedo e sirikal chakre min gi nyuol. Koro ok ong'eyo ni ka intiere sirikal to winji wuon ang'o to winji tim ang'o. Emomiyo ineno ka sani ODM nitiere e sirikal kendo e sirikal chunye iye kabisa. Demi winjo ka seche moko Brian wacho ni pod wang'eye. Ing'iyo ng'a duoko penjo ni bati mipenja ni to piny Kenya ochomo kanye. Onge chieng' mane waseweyo siasa e piny Kenya ka. Onge chieng' ma piny mangima noseweyo weche mag siasa nikech weche mag siasa otudore gi weche mag ngima, otudore gi weche mag dongruok, otudore gi weche ma piny nyalo dhi godo mbele mane e siasa. Miyo e seche ma koro siasa bet ka tedore ok rach nikech chien kanyo nineno kotedore ndalo moko ma Brian ne ting'o mana sufrie, dwako mana sufrie, ting'o sufrie. Nyoro kanyo nineno kotedore kar Gen Z ka yo mar 6 mokalo ma koro piny nyodiet kabisa ma President Ruto otimo ang'o o disband cabinet. E thuolo masani ka ere siasa gik mag Gachagua wacho ka mano ok en siasa ni koro piny otedore. Anyisi maber ni piny Kenya ni kare, sirikal temo kaka owinjore mondo mi ochop singo mana kaka winjo omulo wacho. Nikech kata wan bende wa encourage president ni nyaka ochop singo mane owacho ne jopiny
mondo koro ka yiero mabiro 2027 odhiene maber. Erokamano nya Dr. Mark Matunga ka nitiere mfangano e chula ma mfangano e county ma Homa Bay chiel kachiel kowacho ni piny dhi maber kendo siasa dhi adhia mbele. Wacho ni eni sirikal mane mwacho ni onge. Mokwongo ing'e ni Mark Matunga gi mfangano en kwarwa. En kwaru? Nikech an nyakwar Kakimba mfangano. To aneno kondike ni en jalony ja kompyuta. Emomiyo wach siasa pari pok owinjo maber. Kompyuta to winjo. Aneno kata ka mfangano ka bentiedo. Yani wawinje mayom. Network ber. Bati adwa ng'isi adier. Piny tek. Adier mako wacha adier makoro kwariambi. Piny to tek. Piny tek ne jo siasa koso ne jo piny. Ing'e ni Mark Matunga jabedo ni en serikal gin go mulo todla. Ginya bedo ni gin e serikal giwinjo maber. But sie kata kama nitie mfangano no. Nikech an adhi mfangano mang'eny. Tadhi Rusinga, tadhi Kasugunga. Piny tek. But jogi kaka weche dhi okuyo to sea. Jamlima te ma Jameru, ja Kikuyu, Jaembu osedar. Jaembu anare to Kithure Kindiki ni serikal. Ne kanyocha ni onge no kineno. Mane gidhi Embu. Ma jo Embu ne nyiero rais. Kawacho gik boko. To ki nyinge moko kiwacho Gachagua to gipamo ma githo athoa. Kiwacho nyinge jatend piny to giling. Bati gik mo osekethre. Problem mang'ani nigo madwa ni akonye. Yes. Ineno gik mane giwacho ni gidhi timo ne ji. Pesa mfukoni, wach hustlers, igolika, tikelika. Mano narrative ma kadegi luo, degi ni mabor. Sani, wan kaka joluo. Be wamor ndi, wan no kwa gocho ne serikal ni. To se mewa gine dik. Gimana nya konye ki siasa kata Mark Matunga kama nitie. Owere gi wach pod odwa balance jo Mlima gi Jaluo. Kod wan yo konye 2 years modong ni fulfill pledges mane wacho. Okoro riembe jo Mlima orwak gi Joluo. Ok riembe gi igolo gi egola. Iwacho ni ang'omiyo iwacho ni kiko balance. Ok balancing. Tiende nango. Ka ineno ka ne odonje telo. Jo Mlima no mi ministries aboro. Jaluo mi adi. Achiel. Koso mane kia. Wale mane minister kende. Sani kodwa ni okonye. Mokuongo nyaka abductions man timregi. Jogi samora pejre ni be gikonyo jatend piny koso gihinye. Serikal mane mosebedo run gi threats. Sani Jaluo ng'ama kawaida gi Mluya. Ing'eni ng'ama nya konyo ng'ani en na Jaluo, Mluya gi Jacoast. Ginya North Eastern. Sani is the time makoro nyakiti ne jo piny. Tije mane wacho ni dhi miyo yudhe ka. This is the time. Issues mane wacho ni idwa chenjo weche makoro ichako gi piny kibiro malo. My time. To kinyal bedo ni sani pod inyri kuom jo Mlima to in kod gi aboro government. Chairman mar budget Jamlima. Leader of majority Jamlima. Central Bank Governor Jamlima. Koro ikonyeri nade. Sani kodwa ni okonyere, it is very easy. Number 1, omak no SGR mokwamo ka. Oluar no Kisumu, modhi nyake boda, either odonj Busia kata Malaba. Kodwa ni okonyere. Okaw dual carriage man Nakuru ni. Mose chando ji for many years. Oluare Mau Summit. Muluya kadonjo kanyo dhi dalagi. Mau Summit kosewei idonjo Kisumu. Kosewei idonjo Homa Bay. Jakalenjini be summit kanyo odhi kakodhi. Mago ima gik manya konye. Okay. But siasa podudwa bedo gi jogi atirere akia nango mano ok bi konye. Nikech sani be jakom awinjo ka Mark Matunga gino wacho ni wane wokwane serikal. Ng'ama ni serikal en experts mane wamiyo jogo. Wan nyaka wawach gik maricho serikal ni. Nikech jopiny hinyre. Mano to nyaka ging'e. Omulo ne giwach. George Bat en gima rach sana kendo en gima lit na ka Brian pod en katikati, pod opako jo Wamunyoro. Kech Wamunyoro gi temo osetuono oganda Luo kura.
gise ne ginyiso kata jakomno rwak wuoche magidwak idho go milima to milima no en opoth koro ng'at mapako milima en ng'ama wiye rach ing'e ni samukosoru gi ng'ato ji duto gin jo Kenya jatend piny wacho ni ber ka ji riwore ji to riwore jo Kenya riwore te ing'e ni an gimoro ing'e no ok adwa gimoro mowacho ni kwan ni koro milima kosedhi ni koro pod wang'iyo ni kwadwa ni wakonyu magi ago komoko adwa nikech jomulima gi ing'e ni negi underrate Ruto gikawo Ruto ka ng'amoro negino ni ng'ane wanyalo keto inyalo paro ndalo Moi mane kamodho gino wacho ni njonyo gino wacho ni waketo ng'ane ka wadhi gole after 2 weeks jogi nicho Ruto okawo kura ka okawo telo kaka ker to gineno ni gidwa gole mana immediately mane mineno ka ne Gen Z owuok owang'o parliament gik moko lich to Ruto golo press kucho owuoyo gi jopiny men kaka rais to dwaro ni deputy ni obed kude machiegni deputy ni Mombasa embe koro keto flag ariyo kucho jogi gi microphone maduong' mar president embe koro owuoyo gi jopiny to jogi ne dwaro ni mondo gole to ngene sama osegol ng'ato nikech ogol ring'o e dhog rigiji koro ngene sama ogol ring'o e dhogi to ibiro wuoyo kaka idwa wuoyo sama ukoso nugi ng'ato pod oywak mane mino Ruto pok odhi Mount Kenya nikech oweye mondo oyuag gik mondo oywago gik komedi moko mowacho go kata no wuoyo gi wek ka to wanyise ni seche sani ka ponin gi mirima matin kidwa nyiero matin rigiji ko wuoyo to ibiro miyo mor matin nikech nyako wach gik moko nikech en gi mirima cha to gima nenore nikech ineno ka deputy president Kindiki ne ni Meru ne Embu sani ne Nyeri o launch project gima sani wa focus nitie gik manoncho wa promise jopiny wadatimo ne jopiny but wan kaka joluo gi jo chak wan jirani wan jo muwuok kamoro achiel wan onge ng'ato gi shida mane meneno ndalo mane jakom oriwore gi Uhuru Kenyatta niluongo waga no my brother no miwa kata mana ministry onge ministry mano miwa sani kane Ruto wabira ni miluongo ni broad based government to nano ka sani wan gi ministry di to ada nyiso Brian Weke nikech samoro kegi matimore ODM kata okada we elo ODM lakini gima chalo Weke to gi Edwin Sifuna gin gimoro achiel nikech Weke advisor mar Edwin Sifuna but gima ng'eyo mano waonge chieng' ere tas mar ndiko gima ng'eyo ni sama jakom omosore gi ker William Ruto machungwa nosekawo kete wheelbarrow osekan ikulu mano ni state house koro jogi Brian Weke gino kiani machungwa no nikanye gin ginyalo wuowa lakini ono gipen nyongo ono gipen Gladys Wanga jono kuma machungwa ni wacho no kilwelo ODM joluo te ni serikal onge joluo ma onge serikal koro kawa ka onge serikal tena wacho na onge serikal odomulo ni wacho no kiwelo onge serikal okay iparo ni gik ma Weke wacho ni gima sani jatend piny winjo bed ni kete maino mare en golo reru mowuok Naivasha kani inland depot nyaka Kisumo ogol yo ma Nakuru ma dual carriage mawuok ma Summit ni chwade korie Kericho morie Loret nyaka Webuye orie kono iparo ni gin gik moko winjore sani ang'o mo winjo bed ang'o mono magi mondo ket ni gin gik manie mage plan mantie nikech king'iyo kata gazette notice mano ogol nyoro nitie tenders mose landi to my first time ma Mumias oyudo bonus my first time ma Mumias Regoniang my first time ma Sony Sugar oyudo profit ma 2 billion my first time ineno ka Ruto se Homa Bay ineno ka programs gi projects matimore Nyanza ingene seche ma jo Mount Kenya wuoyo gin ngene namba chiel no ka gidhi kata December kana gidhi Christmas dhi karot ler king'iyo Mount Kenya county ka county nigi level 4 hospital county ka county nigi university wan kocho kane ji dhi Christmas ineno kana Nakuru highway madhi nyaka kocha onge gimoro amora koro sani wan sani gimonego beno okonego beno wagodhowa wan dimbre wabed mamuol kanyathi akuru to wabed joma riek kanyathi thuol wang'eyo ni to ka ere kaka wanyalo chieme to ring'o ni wapogore apoga development madware Nyanza otimre kaka dwarore koro mbele kucho kupo ni wasetimo gigi makero no development to mano koro wabo decide ka Weke dwa support wa Munyoro onge shida to this is the first time wadatero jogi gibede opposition maji wacho ni ji diga opposition for 50 years gibe nyaka gibede opposition ka po ni wigi dwa bedo matek to wabode nyiso ni this time round gi tuo gi mako ikwach wada tiyo kod ibok berber but ngeni problem awanago
en jogi gidhi ging'iso rais ni jaluo oseluwi, jaluo ni kodi, jaluo koro ber. Jogi wuondo rais, jaluo kata kitimo opinion poll sani okwan kodgi. Gima wakwayo ni wanya konyogi kitimo opinion. Kawatimo opinion poll awacho ni ya omulo dong na we mondo wuo gima giwacho ka giwe wuondo rais. Ng'eni jogi kose chiemo jogi ting'egi ni koro ng'eni kaka noseromo gi jakom cha muwuoyo mumosre jaluo ikawo nyalodia oyo. Awacho ni ya sani jaluo be timo opinion poll ogin gi William Ruto nikech pod warito jakom, warito waneni AUC ni dhi nade, wakawe koso walwar, to ka wakawe wapanga ng'o, to ka walwar wapango nade. Ing'eni jogi ni koro ng'ani ema dwa wacho welo podium ni en makoro giyo ni Brad weke ma advice akian ang'o. Ina penji kama unupene uweka ni jakom ng'ama fuo donge jakom kamobede in kata kiidhe wi yath ok inyal neno kamoneno. Nyocha kawi Sifuna wuoyo mano wuoyo cha jakom no bedo piny, owuoyo to jakom obedo piny. Iwe ni Sifuna no mowuoyo no jakom no kore, mano jakom no ore 100%. Sa podi mano ka lore gi in mano ka en kaka advisor ne oda bati Sifuna wuoyo liel mar Roslino Dede kotieko jakom okawo microphone to jakom kaka ker marwa mar ODM okwa pingi kado dwa pingo Sifuna do pinge chieng'no. Okay. Kendo wacha gik ma Sifuna cha wacho embe wacha ni Ruto ne mano kawo ko wacho ni wan kaka jo ODM nyaka wangi rights mag ji, nyaka wangi demokrasia, nyaka watimango. Alright. Jogi kiki wuondo William. Awinjo ko wacho gimoro. William wanya konya mna embe kokonyre. To konyre ni ok broadcast matindo ni kaka jogi madhi ema chiemo, jogi mabedo makwara, jogi mabedo igi dongo anonyuola kama in koro idwa medri jogi the only way ma wanya konyogi en ni pesa nyaka chup ni japiny ma jaluo ma kawaida weke hasla masandre weke iwacho ni podu pimo piny ni ka AUC odonjo tipanga ng'o, to koko donjo tipango nade. Dr. Mark Matunga, lweny manitiere Democratic Republic of Congo miyo jomoko ni kod paro, isewuothe pinje, iseno kaka pinje tudore gi yore machal kamano. Ang'o manyalo timore bang' moko kuom jotelo mag pinje mabende madhigo kura AUC samoro bedo kod ng'ur, ginyalo bedo kod ng'ur gi jatend piny William Ruto manosewuoyo kodgi, to samoro ginyalo wacho ni ma koro en thuolo ma koro ginyalo jwang'o godo Kenya nikech gichal ka gima Kenya ok osechung' e adieri weche mag kelo kwe alwora mar East Africa. Dr. Mark Matunga, ineno wach ni gichung' ma gi ombulu midhigo e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia nade gi kindeni odong' ndalo matin. Erokamano George. Gima osiepna Brad ng'e ni wan okwan jodongo aich. Mokwongo, mar ariyo, pati marwa kaka jo Nyanza kendo pinje mang'eny mae Kenya ka en Raila Amolo Odinga, en ODM. Ma Raila kowacho sani ni wadhi e sisi kwa sisi mane pati. Koro kik ong'aw ngimane ahinya kowacho ODM. King'iyo sirikal manyocha nokalo nyocha wantiere through handshake. Kata minister achiel manyocha wan godo onge, kata ndara achiel manyalo losonwa onge. Iyudo ka sani Ruto kanyo osekawo telo, kata kanyo pok giriwore gi Raila osechako timo mathoth e Nyanza. Koro mano pogruok manyaka bende Brian chak neno. Wadhi e wach mana mar Raila nogo mar AUC. Onge gima lweny mar Rwanda, aneno ka ji luor mang'eny ni lweny ma DRC Congo ibiro chocho ombuch Raila. Ok bi chocho nikech lweny mar DRC Congo en gima nochakore nyoro, en gima osebet kadhi mbele e thuolo mang'eny, kata yoro kanyo osebet kadhi mbele e thuolo mang'eny nyaka kawuono, kata manyo Raila ochako manyo kom mar AUC.
onge ng'ama wacho ni Kenya jamiriambo, kata bed ni Sekedi nyoko dhi e buch Ruto. Okoulo ni kor mano odhi kawo mbuche otero gweng' machielo. Kata kokawo mbuche otero gweng' machielo, ok en ni koro okelo yot ne pinye. Miyo an ka kuom pacha, namba achiel ok apar ni lweny ma DRC Congo dhi chocho ombuch Raila. Namba ariyo, kaluwore gi kwan ma Raila osechopo mosekalo chiegni presidents 30 moseconfirm, ok ane kamago brolo. Namba adek, kata kopo ni Raila ok oyudo kom mar AUC, gima jok machalo nyakwaro ma Brian gi joma moko nyaka ng'e ni kom Raila Amolo Odinga ok dhi weyo bedo e sirikal. Mano tadwa ni tere bang' kawo sani kata ibiluonga tarik 16 dwe mar ariyo penja ni to makoro Raila ok oyudo kombe, koro wadhi timo nang'o? Ibiro yudo ka Raila pod nitiere e sirikal, nikech gombo mar Raila en dongruok mar piny Kenya, dongruok mar region. To oneno ni bedo ni machiegni gi president ma biro konyo. Erokamano nya Dr. Mark Matunga. Mano kaka Dr. Mark Matunga odhinye. Wacho ni kata koko yude plan mani penjo cha. Raila ni e sirikal. Mano kaluwore gi Dr. Mark Matunga, ok Bati, bi ok Ramogi TV. Mano kaluwore ng'awa? Dr. Mark Matunga. Correct. Kwarwa. Kwaru. Weke wacho ni sani kwar moinge omulo. Kendo ni chiemo maber e sirikal kabisa. Ichiemo maber nade? Ang'o matimore momiyo Uhuru Kenyatta nyo golo ywak? Ni we Uhuru ywak. Uywak nade? Nikech Trump okuchulo osuru Amerika, okur nyithi Amerika, Trump ong'ado mana mwandu mawuok e pinye kabiro koni. Nowacho ni odwa timo gik moko ni singo manuketo ka achiel kuom gi en SHA. SHA ni ema mulo weche mag thieth. To thieth ni manyo piny Amerika osebedo ka sira ahinya kata mana e kor gwenge makaluo. Kokalo e chenro mare mar USAID kaachiel kod chenro mamoko. President Malaria Initiative PMI gi gik machal kamago. Ang'o ma udhi timo omulo madhi miyo 2020 kod 5 pogore gi higni mamoko mosekalo chien ka ne Kenya ncha e yiero? George Bati wacho maber, ing'eni Brian Weke gin experts, wacho ni gin experts mar Kenya Kwanza. Koro ing'eni nitie embo chiemo maber, eminyano okwar mohewa nikech gin ing'eni kaka expert nitie allowance mimiyo gi mohewa matin. Ing'eni expert koro wano ko wuoye. Lakini Uhuru Kenyatta onge moral authority mar lecture William Ruto gimo onego bedni ka Kenya timo. Nikech nonyiso jotend Afrika. Kata ko onyiso Afrika, en ker ndalo mokalo. To en mano onego bedno bedo oketo weche maber mamiyo ok wanyal bedo ni wageno piny Amerika, kony mowuok piny Amerika. Koro mae gima nyiso ni onyiso Afrika ni nyaka ji bed independent, ji nyaka bed kigin, ji nyaka los economy margi, manyiso ni nyaka gibed gi pesa ma ginyalo konyo gi weche mag health. Yes. Mane miyo wan kaka Kenya Kwanza ne wan bedo gi gima iluongo ni universal health care, gimiyo ni wakelo SHA. To SHA ni wagole NHIF. Inyalo paro NHIF en gima nochak higa 1961. Nochake chon, osekawo time. Koro sani en no pod poko kokao kata mana 2 years. To sani poko kao time. Koro no prauchiel gochiko. Koro sani poko kao time. Koro nyaka bed gi challenges. Koro jomago koko ni sani nitie ng'eno wasefwenyo ni nitie stakeholders, ndi jo weg hospitende ma gin tijgi gidwa ni mondo gimbe gichak chiemo kaka ne gichiemo wach NHIF. Mane miyo neno ka jo piny kodhi hospital to giriembo. Kech gimbe gidwa ni gibede system gichak chiemo wach sani. To mane miyo MPs no dhi e bura mowacho ni ka nitie challenges mantie sani nikech sani idwa noti. To giwacho ni gidwa investigate mondo ka nitie gima bedo improved weche mag law, kantie gik ma jo ministry ok tim maber, gidwa ni mondo tim mondo sani uti. Koro Amoth ma en director mar medical services nowacho ni as much as ni Trump wuoyo ni ok ibi kelo kony kaka Amerika, Kenya wambo waikore treasury bro make sure ni jomancha yudo yedhe bro yudo yedhe,
joma biro yudo thieth kaka dwaro nikech Kenya economy ncho oseloso wach mag macroeconomy manyiso ni wancho loso economy maduong' cha koro economy masani koro wa focus en mar ofuko mar jopiny ma iluongo ni micro koro wang'iyo ni mfuko kaka pesa donjo fuko ng'ato mane miyo wacho ni koro mama mboga mancho wacho ni wuok e mboga cha to wuok e kibanda to kete super mini market cha mane koro sani gimo focus koro weki gino miyo wamna thuolo gilenga mos nikech gin expertise magidwa ni gi advice wano onego be giniswa to kaduge wach mar Congo mar Congo yes. Anyalo nyisi ano kanya wacho ni kopo ni jakom ok oyudo nikech an awuoyo kenda wuoyo gi authority kana biro kama wacho ni wadhi miyo jakom African Union weke achiel ni ka kendo ne tarik anyalo paro tarik no wacho no omulo wuoyo kaka ukau omulo toddler to nanyise dono ka jakom koro ni African Union sani anyiso weke kawuono tarik ariyo tanyise kawuono nanyiso jopiny ni wuo mar Congo ok ochakore kawuono wuo mar Congo dhaw mar Congo nochakore chon to ineno ka sani Kenya Ker William Ruto noseluongo meeting mar East African Community mano kane giwo kata kase sekedi noko biro to nyiso ni president East Africa oloso gimiluongo ni troops ntie jolweny moket kendo iluongo ni reserve oketgi ni mondo gidhi gi stabilize gidwani mondo gikony jo Congo mondo gore gi rebels to namba 2 nyaka ing'eni nitie gimiluongo ni SADC cha nti jo Zimbabwe jo Zambia jo te nyaka jo Botswana ncho se nyiso wacho ni gidhi gi support jakom mancha giselando kigen South Africa jakom ncho di South Africa digeni South Africa president South Africa osiepe lakini mogik ni king'io Ghana ncha gidwaro ma secretary general mar Commonwealth to jo Kenya ncho support candidate cha nikech nitie candidate SADC mane nche nitie to jo Kenya ncho support gi koro gibe gidhi gi support koro jo West jo South gi jo kone jakom di bedo jakom kata chairman mar African Union kendo anyise ni tarigni ubro paro kendo abro duo kabro nyiso weke watieki gi lunye kaka lunyo gweno ma pod tin kwa watieko dakika matin ngeni samoro bati kawinjo ga jogi bulo wacho ne ya wacho no atari ni koro gisedili gi macro gidwa bire micro to kare ni gitimo campaign yo ni problem mar Kenya en macro gichako gi micro ka gibiro malo ni koro sani ne gisetieko mamalo gibiro mapiny to e campaign gi wacho ni problem wan go ni mamalo ma chendo wadwa chako gi piny ka wabiro malo koro obulo u confuse wa mara riyo yes awinjo ka Mark Matunga ingeni Mark Matunga daktari eno siepna kendo en kwarwa yes ten ngama respect sana but Mark Matunga nyaki ng'e Mark Matunga en ga walu dala kucho waluonge ni Ajip en ni government in power en kata ko wuoyo na jopiny owacho ni an Mark Matunga atiyo gi serikal matiyo no tiyo gi ngama no kotiyo go kende en Moi Portland campus all right Kibaki no tiyo go Uhuru no tiyo go William no tiyo go dojo ni kata ka Jacob no bedo president no tiyo gi Jacob koro en jagidene en Ajip mano ke chande but ko bedo ni odwa pango wach Raila ni en mong'e kaka Raila paro ni kata Raila bedo chairman koso go bedo ni Raila kuoge serikal ne Mark Matunga kiko par ne Jacob kama Jacob neno ka en America en Jacob neno sawa watie ki Dr. Mark Matunga orit Jacob miwa direction era ko miwa direction sawa ero kama nya weke Dr. Mark Matunga wachi mitigo godo nyiso ni sauru mo kabisa kata kamano nikichini mai mabor goya ya secondary o kamato weche wacho ktieki Dr. Mark Matunga jakom sochiwo direction ani nyusi kendo riwruok gi President Ruto mondo wager Kenya wager Nyanza koko ma Brian doke dwano ero kamana nyanya kwa ramon giko par twak mar tilo biamo makawuono puoj gi pak ne Brian Weke puoj gi pak ne Omulo Junior puoj gi pak ne Dr. Mark Matunga kumido thuolo mar loso e twak makawuono nyakora mogin bena ngeni kawo gimoro achiel geno pod nitie to chakruok mar loko ngimani en in thuolo ni oriti masani nyinge George Bati
Safari Rally 2025 Open